yore makare kindeni majo Kristo dialo nyasi mar Christmas jokanisa mar African Christian Church and School ma ntire ndikaini county ma Murang'a to yudo mor mar wako kanisa manyien ma ogane gi jakom Cambirol Media Services Dr. SK Masharia kod minode Gathoni Masharia. Kanisa no ma osebed ka igero kuminga chielo yawa yanga kawuone nyasi ma oyuore gi Masharia wuon kod minode Gathoni Masharia. Jafomara Walter Nyambaga no chopo ndakaini kendo miyo waler mar wachne yo machal kodma. Gweng Mandakaini e county ma Murang'a, muya Maria o Mandakaini dam ema kongorwa kimamuol. E wango nyango, oganda jo Kristo mag African Christian Church and Schools uchope lam mar Christmas maigane. E kaka yor erokamano mong'ith, jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Masharia golo mich makende, mich mar kanisa maduong' mosebedo kogero ne jo Kristo kuom thuolo mar higa achiel. No sabino tu como negra tu promisire kwa kashashino odaliele ayale kuru na tumwakire shashigero tukimwekerera tenti haha nyanire heliyo aderero ati iradire gudode kashashigi Dr. SK Masharia wachene no yudo ka jo Kristo lemwe boema gino manomiyo chiwo singo mare ega mare 2019 kata doko ni corona ne odeke. Doka ile kiharagania maundu moja no lidatu kidaha na moderator kuhoera tukienda tumomole shashi ni November ya last year Rani nile mwakogo wa kashashi ya rani. Kuna kala modalita shansi sabie no ya la kuire tenti na rani padri ya shashi ege mangu wangu ifa tuzetu wa mwenegela shashi Bere ni gushukeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya uyu wa umuthi. Moderator witu, thank you. Atungatiri, thank you. Andu othe andakaini ni wega ni tondu wa kuheitha Masharia chance yo ya gwika uria endete. Tondu riri ni kundu kuingi ungithie kuria wiki ori orenda na andu meke atia marege. Kanisa mogere yo manyasani man kod maupe malombo wang tangi mag pi ute mag losruok apisi to kod kuonde mag dolo gige kod duol auja kod chudi piano kod gita kama bende wang dede to kod tong wang jowi oketie kanyakla kod kar studio. Ingeda mwathani ni tondu wa kuhonokia na ni undu wa mathaa Nidirarigwo nguga atia ni tondu wa maundu maria Ngai atwikire. Ni Ngai mwega kuria aturutite ni undu ni aturutite kunene agaturiithia toguo mwaigua mahinda macio kama witu athiaga murimo ona na kuu mbere ya githoma ni maundu maingi Etodo niye onadedeirio muthuri. Dr. SK Masharia alitoa ahadi, alisema angetaka kujenga a modern church, kanisa la kileo. Na kwa hivyo that statement in itself inaonyesha ya kwamba hakuna jinsi ya kulinganisha. Bali ilikuwa ni zile tulikuwa tunajenga raidi moja. But today we are celebrating, tunafurahia na tunashukuru Mungu. Sasa tumeona haya na tumeishika kama Thomas, tumeona na sasa hatuna tashwishi. Kwa hivyo tunamshukuru na familia yake na watu wote wamefurahia na kijiji. It is already transformed. Neo yuda lama kende kokalo kuom Reverend Jeremiah Ngumo kendo jodolo mamoko kendo medo ni en gimo timo ne jodak mane ochung' kode kinde mane odhi manyo some piny Amerika. Mimi nashukuru kwa sababu ya maono ye mimi naona
SK anatufanyia hapa, kwa sababu alikuwa anatarajia, lakini hakujua itafikisa hapa. Lakini Mungu amemsaidia atakatujengea hii kanisa. Sasa tuna shukrani na tunasema Mungu ambariki na amuongeze miji. African Christian Church and Schools nochakore ega mar 1950 e kaka kanisa kod skul. Ega mar 1950 kod 2 kaluwore kod dwaro nobedo kar tiegruok mar jolweny. Daktari SK Macharia bende ne omi mich mag nyuog leng' 2 e kaka yor erokamano. Kanisa ya hapa ilianza 1950, kanisa ya Dakaine, lakini 1952 kama vile mlisikia SK Macharia akisema, wakati emergency ilikuwa declared, ikafanywa barracks. Jumatatu mpaka Ijumaa ilikuwa shule. Kwa hivyo walikuwa wanawagawanyisha. On Sunday inafunguliwa milango, inakuwa kanisa. That's how they began from the nascent year. Ne jodak Mandakaini, kanisa ni en achiel kuom mich magidwoko ne erokamano odiechieng' mar Christmas. Mich mowuok kuom jakom kambi mar Royal Media Services Dr. SK Macharia. Macharia wacho ni otimo kama kalore kod chuny ma en godo ne jodak Mandakaini. Odwoko erokamano ne jachwech polo kod piny, jawar man kod teko e wiyo tit kanyakla kod le. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ndakaini, Murang'a County.